Jatend migao mar omenda John Mbadi okudo weche malikore ni nitiere osuru mar lowo moketi e paro mar chik mar omenda ma higani ka ok ni mago gin miriambo. Jochung' mageto kombe mag siasa ma Nyanza godo tiko mar ODM obago romo kod tend duond burano Kisumu. Maisha imekuwa juu kulingana na hali ya mafuta na spare zenye tunatumia hapa kibiashara upande wa boda boda. Joriemb boda boda e pacho ka dwani kaw pachgi ewi nengo mauta e kinde ma joembu ng'anyo kaluwore kod medruok e nengo wuoth. Nyokora mogo jong machiegni chal mar Kenya Ramogi TV mbako romo. Wantiere kodi karka achiel mar mondo mi warangie kane to gitimore yo machal nade. Picha moro data oni mana kasani gin picha mano mabiro achiel kachiel mano mar jo duond bura mar Jubilee jalupo gai mar Jubilee mano Dr. Fred Matiang'i loso gi sani en gi joge kanyo mane gitwak godo achiel kachiel gi jotelo mamoko madhi nyime kanyo. Wanya winja ne kanyo en ang'a timore mana e bonyire matin ka to duoga ne iye kanyo. No turekere miario twaririe ni ndari mwena waku no ni tondu wari ange maririe ngoro yaku yone handu ha guturekera aithi mairire nyimbo cia gukunyururia na gugukirira mugathe witu wone handu ha guturekera na nigetha tugie na mwerekera mweru ithe tiguo ithe mutirona kona ciothe nginyaini no cio ngo marahurana ni twenyihia. Nyokora mogo jong weche gwang biro ni weche manyen maga migago ekin mamoko mapontiere kar kae. Podan ka kod CPA Karena agengo jagore migao no mano mar nyithindo. Kwan manwa lose ne 10,000 gi wiye. Kwani gi nyithindo molal te kuso kwan ni ong'inje yo machal nade. Nikech wapere ni nyithindo 10,000 ka lal e piny Kenya kae e thuolo mar higa achiel gi dweche moko adek. Ok en gino mayot ahinya ka nyabedo kae ka warango. Erokamano Cleophas adawacho ni kwan mawachogi mar 10,581 ok en kwan ni magi nyithindo te molal. Office mar children entiere countrywide. Kidhi Kenya ka sub county ka sub county wan gi office to sub county ka wan gi office gimoro amora motimo nyathi igo report ka sub county. Koro wanyiso officer mantiere sub county gimoro amora ka ng'ato report kuom nyathi nyaka gikel. Koro iyudo ka ntiere samoro nyathi moro ma ne gikwanyo kata jomoko nitie mo abandon nyathi owe kamoro. Samoro nitie nyathi moro mane wuotho to kia ni en kanye mago te ji okawo. Samoro iyudo ka ntiere gimoro ni abduction. To abduction ni en janyuol ka jonyuol ariyo kethre to janyuol achiel lal gi nyathi koro kodwa ni janyuol machielo cha mondo timang'o o access nyathine. Koro magi waluongo ni abduction. En parental abduction be. To kendo nitie cases ma kata nyathi obedo trafficked. Koro ei 10,000 ma wawacho ni cases mag nyithindo molal ma waseyudo chakre Januari 25 en January 25 2025 nyaka month mar adek 2026 en 1,636. Koro adwa ni mondo clarify mano nikech jopiny ka okong'e ma to ginyalo paro ni nyithindo 10,000 gite nolal. Wan gi nyithindo 1,636 maga nyithindo ma cases molal. To adwa wacho ni nyithindo gi ka gilal nyithindo gi nitie ma waseduoko ne jonyuol gi e 1,6
636 nitiere nyithindo ma wawacho ni reunited with their parents. Nyithindo 479 479 en nyathi ma wayudo kolal ma janyuol neno report to ofisa otemo matek ma watrace ma wachak wayudo ni nyathini samoro nobiro kwanye gi ng'at mopogre koro nyithindo 479 waseduoko ne jonyuolgi. Nitiere nyathi moro ma be nyayudo ni olal to obedo abandon to onge ng'ama kawe. Nyithindo wan ge children's home mopogre kanyaka wan gi children home 901 kendo wan gi children home mabe State Department mar Children Service another children home 30. E children home gite wan gi nyithindo 44,000 currently. Magi nyithindo mantiere children institutions. Koro ewi 1,636 ka waseduoko ne gi jonyuol, nyithindo moko wan ge institution kae. Mabe wabo kwayo jonyuol masani nyithindgi olal ni mondo watudre mondo ka nyathini olal to inoko kachacha. Kuonde children's home gi be wan gi nyithindo kendo wan gi nying gi. Ka nyathi nyalo wuoyo monyalo paro kumoae to wabong'iyo sana magi nyithindo miyudo ka en easy mondo waduok ne jonyuol. Nitiere nyathi mathis ma samoro kata wuoyo okowuo mago monyuol matindo koro magi ma okwuo gi tek koro process mar mondi manyi mondo duoke jonyuol kao time kabisa kendo nyalo budho. Nitiere nyithindo mabe ka ok wanyal yudo janyuol kabisa nitiere nyithindo 188 ma wasechiwo ne gimiluongo ni adoption. Wamiyo jonyuol madwaro nyithindo. Oseyudre ni jomoko be matemo manyo nyithindo mondo kaw gin jonyuol maonge nyithindo. Koro ng'ato wuondogi ni nyathini ora gitemo kaka kwalo nyithindo. To nikech gionge nyithindo. Koro gima watemo nyiso jopiny kendo sana joma dwaro nyithindo ni process ma wachiwo gimiluongo na adoption. Wawacho ni gini open bia e ofiswa wabong'iyo kaka inyayudo nyathi. Ng'ato kik wuondi ni dhi kwal nyathi kamoro. Wan gi nyithindo mane institution mawacho 44,000 gi. Nyithindo gi moko kuom gi nyithindo ma waseketo free kendo wanyalo miyo gi adoption. Kendo sani wasechiwo nyithindo 180 wasechiwo ne adoption. Nitiere cases be moko mabiro ma samoro en nyathi moa e family kata jonyuol ne notho dong orphan to onge kumodhie. Nitiere families kuonde ma wasetero nyithindo miluongo ni foster care. Foster care yudo ng'ama nyarito nyathini. Nitiere be numbers ma wan go kanyo foster care wasechiwo nyithindo ma 79. Koro guardianship mar kaka relatives ng'ato kawo nyathi dak go mano nyithindo 111. Koro wan gi cases mopogre ei figa mana wacho ni 1,600 cha nitie kaka wase handle cases gi wase resolve mag nyithindo gi kendo ado wacho ni more than 78% percent mar 78 en nyithindo ma wase reunite gi jonyuol gi kata wachiwo gi for adoption kendo cases moko ma pod dhi mbele ma active mago nyithindo ma moko kuom gi wan ge children institutions. Nyathi athia madhi institution nitie process ma waluwo ma nyaka idhi ka police midhi e court ma wach ni nyathi ni kete institution gi koro wan gi report no. Erokamano ahinya. Report no ang'ina ng'ado wire mar mondo mi konwane mathoth bende matimore kar kae to pani chero mar mbako romo chal mar Kenya nowacho ni wago terubine konde mopogore opogore ka dakika 2 aranga ne gima timore Kiambu ka to bang' ka duogo ka nitie reasons madane mondo mi miya ang'o mamiyo gigi timre ote ma jonyuol debed mage mondo mi odok kwan piny ka ichiwo rita makare ne nyithindo. Sani nyakura mogi jwang' manene jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta loso gi sani wawinjane ka to bang'e amaduogo e studio. Badala ya kubadilisha katiba yetu kidogo, sasa yamekubalika
na Dr. Matiang'i amekuwa confirmed kama naibu wa kiongozi wa chama chetu. Mwita Ole Kenta na yeye amepewa nafasi ya kuwa katibu mkuu, na wale wengine. Na sasa mwelekeo wetu ni tuanze kule mashinani, mambo ya mobilization na kuandikisha wa Juang romono dhi nyime Kiambu, e boma ma Kiambu kanyo kendo ng'eny mathoth ni pod adhi bedo kacha kwa yude wich manyien kod Ochieng' Emmanuel manosa abiriyo. Aduogo iri kae katibu kendo kerange ka achiel nitiere gik ma omiyo gigi timre. Bende sibedo gi thuolo mano mar rango gi e gwenge ni to gin ang'o matimore achiel nyithindo gi kwalo kadhi skul, nyithindo gi lal ka nitiere oko, jowete gi be makwalo gi itero kumoro. Bende gimoro mu suspect ni timre e tok tent ma bende uluwo ma ponono nyalo bedo kaka kuno nyakura moge Juang ni ero milieko sani en ni organ trafficking, nitie jok moko madati mang'o e kin gik mathoth ahinya ma pontiere kar kae. Reasons gin mage kinyalo mana kironwa gi buo dakika 2 kae to bang'e ng'ama biro kawo wach mari mogik. Erokamano do wacho ni nyithindo kolal nyaka sama ng'ato biro go report to iparo nyathini nolal nikech ang'o. Koro nitie nyithindo malal nikech gimiluongo ni parental neglect. Kendo cases mag nyithindo mosebedo reported mang'eny iwacho ni janyuol samoro nowe nyathi, kata samoro janyuol nyathi oringo ire. Koro neglect ni account for more than 70% mag cases mag nyithindo gi. Kendo nyithindo moko ringo giringo giwuok e family, giringo samoro ok gimor gi jonyuol kata ok gimor gi gima notimre, koro giluwacho ni giflee danger. Basto wan gi nyithindo matin be ma 15% ma obedo groomed online, ng'ato wuonde gi wach online kano donje online ka, koro iluongo ni grooming for abuse, kanyo be nyithindo lale. Basto nitie nyithindo ma just getting lost, so getting lost ni ne en gi guardian kata ng'ama ne en go to ng'ano olalne. Samoro donje supermarket, samoro nitiere jonyuol ma sani tero nyithindo skul sani to keto nyathi e Uber to onge kanyo. Ng'ani ja Uber ni ok en watne, be ok en wuon nyathi, ok en ng'a. Kar mondo donje Uber ni odhi gi nyathi skul, iyudo ka owe nyathi dhi kende, kendo nyiso ja Uber ni nang'o kawna nyathina. Koro wase trust third parties gi nyithindwa kar mondo nyathi owuothi, koro janyuol obet go. Koro waseyudo ni nitiere insufficient care and supervision. Kamano. To mane gima adwa wacho ni is a major thing mamiyo nyithindwa lal. Kamano, kika uthuolo ni, ka mani gima duong' ahinya mamiyo nyithindo gi lal kar kae, dilos gi jonyuol e yo machal nade gi nyithindo ma bende osechopo higni moko manyalo konyo e jogi, kobedo kaka wach mari mogik kendo ote mari miketo oko kacha ne jonyuol ahinya mondo mi othir weche mag lal mag nyithindo kendo nya arita makare ne nyithindo, kimede gi wach mari mogik. A message medo wacho ni janyuol ka janyuol masani nitie to nyathine pod olal, pod wamedo wacho ni chiw report ka polis mondo wang'i ni nyathino ni kanye. Be a children's office, wadwa ni wang'i nyathi manyalo bet e institution mondo ka janyuol ne ong'e no lal to wa reconnect nyithindo gi jonyuol gi. To maduong' wan gi program miluongo ni positive parenting program. Parenting program ni wapuonjo jonyuol kako onego girit nyithindo, kendo wakwayo ni jonyuol odonje program ni. Wasebet ka watudre gi religious leaders, wasepuonjo nyaka clergy, wasepuonjo parents mang'eny. Sani Kenya ka wasepuonjo parents ma koro rito nyithindo e yo makare, mong'e ni nyathi ok we. Koro gima daher mondo anyis jonyuol ni sani wakauru nyithindo kaka gima gold, ng'ama ok iwe kamoro amora midhiye. Ka nyathi dhi skul, bed gi nyathini ni kapo ni en nyathi ma wuotho dhi skul, maka lwet nyathini ni nyaka ichop go skul, kendo godhiambo be kawa nafas ikaw nyathi duoke. Kitero nyathi gi bas,
ensure ni we bus ni en mar school kendi duogo. Kapo ni Uber donj gi nyathini e mtoka ni itere school iduogi. Kawa timo gik machal kama to cases mag nyithindo lal ibo yudo kodok piny. To wan be kaka sirikal wa sani endi watiyo gi community structures, chief wan gi children officer kendo kawuono kaka gokinyi ne wawinjore ni nyaka community health promoters ka be wadhi puonjo program mar positive parenting ni kendo child protection mondo nikech community health promoters sani endi gisichope families 30 million people gidhi konyowa e yo mar nyithindo gi kawatiyo gi children's officer mondo gi reach community. Kamano ang'eni ise wacho wach mari mogik to nitie weche madonjo kar ka piny noa opogore mar nyithindo onya bedo tenore pes nyithindo ka bende ntiere gi nyithind liet wacho ni mon liete kod nyithindo kama gintiere pesa cha bende ntie osewuok. Adwa clarify wach pesa mar nyithindo. Wan gi challenge matin mawuok e National Treasury nikech financial space koro ntie kaka balancing pod di mbele omiyo pok wayudo that disbursement kowuok e National Treasury, but I want to assure jok ma receive pesa ni mae en mata ma osedhi nyaka malo kendo National Treasury sani ng'iyo wachni immediately ka gioronwa pesa ni koro akwayo gin mondo gibed mos. Ma en pesa ma gin entitled makata kopeni delay matin pesa ni bo reach families kendo bo chulgi in arrears. Erokamano ahinya Jackie Nyarmodi, gik moko timore ahinya. Weekend ne wantiere Siaya ka wa launch Femicide Siaya chapter mano mantie a lot of issues wacho no wuok mutingo defilement mago mag nyithinde kuon gik moko mathoth ahinya mantiere kar kae. Uketo gi achiel kuom positive parenting. Positive parenting wawacho ni community wapuonjo ji ni community nyaka rit nyithindo together. Kendo wan gi child protection also initiative ma awareness en puonjo ji be kaka ginyalo protect nyithindo. Iyudo ka program no endo is a whole kendo en gima wa roll out to other counties. Erokamano ahinya. Wacho ni Amos Cleophas Musnawendo andor ka sawino kawuok Umoja Nairobi. Nyathina nolal tarik 21 Oktoba 2024 nyaka sani pok ayude. Asetemo to pod kayudo duoko be nitiere kaka Karen nyalo konya akwayo namba ne mar simu bende uketo kar kae. En moro ma pod wanyalo rango ka wasudo donge. Wanyalo miyowa OB report. Erokamano. Check gi police investigation before the for cases moko. Erokamano ahinya. Nyakona mojangi winjo Dorcas kineno chenro share OB report anawuon ing'e kama inya yuda kata bede mbui na mar Facebook ore kar kacha kata namba mar Ramogi TV ming'eyo namba no waboro kacha ne CPA Karen Agengo ma NPS Children Services nyakona mojangi kata migaono mano ma nyithindo. Erokamano kuom bedo kod odiochieng' ma kawuono mbaka ne okorumo wakwayo mondo murit nyithindo mar piny Kenya giduto ka usebedo kotimo. Nyakona mojangi mane makelo giko mar chenro adane mondo muateria ni Kiambu gintiere kacha golf club mano kama jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta lose gi sani. Anto kiny ne warad kodi e chal mar Kenya okinyi eru piny nyinga Cleophas Oluoch Jakisumu Kanya kwaro mukeo nyaka sango oriti masani. Inaenda kwa petroli peke yake kwa matatu kuenda na kurudi nyumbani 12,000 inaenda kwa nyumba ambaye nimekodesha nimebaki na 2,000 ya kulisha watoto wangu na kuwapeleka shule. Hiyo ndio shida. Ongelesha shida, hapana ongea mambo ya kabila na nini. Kama ni namna gani wenzangu? Na kama unataka tusaidiane kutatua hiyo shida, semeni tutatue hiyo. Lakini kwenda kuweka shida ati uweke ati ni kwa sababu ya huyu, ni kwa sababu ya huyu. Na jamani, hakuna mtu ambaye haoni shida iko wapi. Si tuiweke kwa meza tuitatue. Kama kweli sisi ni Wakenya na tunapenda nchi yetu. Kwenda kutugawanya huko, shida ni kwa sababu ya yule. How does that help move this country forward? Inatusaidia kweli jamani? Neturate hivi. Jamani, tujue shida zetu ni shida za taifa. Na zinatuhitaji sisi wote tutatue. Jamani,
Wakenya hawatakula maneno wakiwa na njaa, wataka chakula. Mtoto hatasomeshwa na maneno, niturekebishe maneno ya mashule. Mgonjwa hatarekebishwa kwa maneno, nitutengeneze mahospitali yetu. Barabara hatujengi na maneno, nitujenge barabara. Na mambo yale mengine ambayo yanahusu Wakenya. Na mambo haya haina kabila, haina rangi, haina dini, haina lolote, yahusu kila Mkenya pahali popote ulipo jameni. Na ndipo nawauliza wana Jubilee, musimame kama Wakenya. Musimame kama watu ambao wanapenda nchi yao. Ama ni namna gani wenzangu? Na hata hawa viongozi nawaambia, hakuna haja, kwa sababu hiyo ndio njama. Ati mtu aseme mwingine akasirike ndio aseme. La, wacha waseme na watusiane vile wanataka, kama hiyo tu ndio wanajua. Nyinyi nyamazeni, uzeni sera. Muuze sera. Useme sisi hatuna haja na ya walioshindwa. Sisi tuna haja na Kenya ya kesho. Tunaelewana wenzangu? Ndio mimi nasema mimi sitawajibu, na wajibu ndio nifaidike na nini. Werango ilmineyo medakere neo megade yato kwalia torume ora matoru bakubera na toyo ha kana ini ate iwe batawitu ne borori witu, our country, and where our country is and where our country needs to go. Tunaelewana wenzangu? Kwa hivyo msiingizwe ati mvutwe mwanze kuongea mambo ambayo hayapo. Ni tuongee yale ambayo tutatenda, yale ambayo tutafanya, yale ambayo itatoa Wakenya kwa shida mbalimbali ambazo wako nazo. Hiyo ndiyo haja yetu, hiyo ndiyo mwelekeo yetu, hiyo ndiyo mwongozo wetu. Na nataka niwaambie, hiyo ndiyo Wakenya wanataka kusikia. Na ndipo nawaambia sana sana wenzangu, msiwe watu ambao wataongozwa na wanasiasa. Tutafute viongozi. Tafuteni jameni viongozi. Na sio kusema kuwa kiongozi lazima uwe mzee. Hata nyinyi vijana muko na ability ya kuwa viongozi. Don't decide that you can only be somebody by cheap popularity that takes you nowhere. You can be leaders through action of how you can uplift your brothers and sisters. That is what people want. How can you make a difference in somebody else's life? Tunaelewana wenzangu? Yeah? Tunaelewana? Hiyo mambo sijui dynasty hustler imewaletea nini? Yeah? Imewaletea nini? Imewaletea nini? Sasa mkuje muambiwe siasa nyingine ya ukabila itawaletea nini isipokuwa shida? Musikubali. Mulenge mbele. Mulenge mabadiliko ambaye itainua hali ya neighbor wako. Awe Mkikuyu, awe Mkalenjin, awe Mjaluo, awe Mkamba, awe Mkisii, awe Mudigo, huyo neighbor wako ndio unastahili kuinua. Akiinuka hata wewe umeinuka. Ama ni namna gani? Na nyinyi vijana ambao mnatafuta uongozi, tafuteni uongozi kwa njia ya kueleza vijana wenzenu vile mtawabadilishia maisha, vile mtawapatia kazi, vile mtatengeneza mitaa yao, vile mtashirikiana na wao waweze kuwa Wakenya ambao wanajivunia na wanafurahia nchi yao. That is all we need, my friends. Hii Kiambu yenu jameni, kwa sababu ya vile Nairobi imekuwa, ni makabila ngapi hapa ambao wanaishi? Si ni wengi? Si ni wengi? Kaenda henania. Yeah?
Na mmewakaribisha na wanaishi hapa na wanafanya kazi zao na biashara zao. Wengine mmewachagua kuwa ma MCA, wengine mmewachagua kwa vyeo mbalimbali katika biashara, kwa sababu ya vile mnajuana na hawa kama viongozi, sio kwa vile mmejuana na hawa kwa sababu ya kabila. Tumeelewa na wenzangu? Kenya ni ya wote, na pahali unaishi hapo ndipo kwako. Ujifurahie, ujivunie na ukatae kuletewa siasa ya ujinga, siasa ambayo haikupeleki pahali popote. Si ni hivyo wenzangu? Yadwe ito netoraiguithania. Netoraiguithania. Andũ ake apu netoraiguithania. Rĩu nĩkĩo ndĩramwĩra. Godo mwokire mũkeherwo maũndũ ndĩmwĩroreirie ũguo igeria kũmwĩra inyuĩ ĩno barabara mũrathiĩ ĩno mwerekeirio nĩ andũ aya na nĩtũmoĩ. Your Fanikisha journey with Equity today. E higa achiel mosekalo, ji mokalo 3,000 osebiro e ofiswa ma Nairobi ka gintiere gang'owa gi problems, gi needs mopogore opogore motudore gi ngima margi mar paro. WHO wacho ni e kuom seconds 40 ka 40 nitiere ng'ato motimo ang'owa makao ngimane through suicide. Sama ng'ato nitie gi malaria mowinjo ni chal ni atiere wiya moro bara, to ji ong'eyo nodhi e osiptal. And therefore kata mana mental health, sama ng'ato owinjo ka kata mana kiwango mar mor ne dok piny, ng'ato ntiere gi enga moro ma ikia ich wang' mikia kumo ai, ng'at ma udak godo kidwa ni nene gik moko kailago, then mano e samo nego bende watimo ang'owa yudo e kony mapiyo piyo kaka wanyalo. Wantiere gi jok mantiere gi lony e kidienje mopogore opogore, ma ka ng'ato biro ntiere gi weche motudore gi family gi weche mag keny, to waketo mana ng'ato mantie gi lony e area no ema dhi timo ema dhi nene. Ka ng'ato biro gi weche ma are touching on spirituality, then wabiro yudo bende ng'at ma nitiere gi lony motudore gi kono. Ka en gima nyalo dwaro mondo wane client, mondo wanene kotudore bende ng'at achiel, ineno kata gi psychiatrist.
Nyakoromo gi saa 7 mar odiechieng' machiegni magi e weche ma wamiyo pek. Jatend migawo mar omenda John Mbadi okudo weche malikore ni nitiere osuru mar lowo moketi e paro mar chik mar omenda ma higani ka ok ni mago gin miriambo. Jochung' mageto kombe mag siasa ma Nyanza kod otiko mar ODM obago romo kod tend duond burano Kisumu. Maisha imekuwa juu kulingana na hali ya mafuta na spare zenye tunatumia hapa kibiashara upande wa boda boda. Joriemb boda boda e pacho ka dwani kawo pachgi ewi nengo mauta e kinde ma joembu ng'anyo kaluwore kod medruok e nengo wuoth. Machiegni nyakoromo gi nyinga Ochieng' Emmanuel lawa duto mag tudruok yawo inyalo tudri koda bed kod e chakruok nyaka giko ka wachako en jatend migawo mar omenda John Mbadi wuok tung' mosuoko jatend Wiper Patriotic Front Kalonzo Musyoka kod jotelo mamoko maketo piny owacho tesre ne owere kod fuong'o weche mag miriambo wi paro mar chik mar omenda ma higa mag 2026. Mbadi okoni onge osuru michan kod kowuok e lope ma Kalonzo Musyoka fuong'o. Okoni ng'ata ng'ata man kod wach mar wi paro mar chik e weche mag osuru to nyalo chwalo panche mondo mikete lai mag bero kaka inyalo choko osuru mopogore kod sundo jopiny mondo kwede ka ok gilero negi gima omiyo. Must be a responsible nation. If there is something, a problem with the finance bill 2026, let's point it out and then we deal with it. But let us not politicize. And in the spirit of that politicization, and that is what even now made me interested in addressing this matter again. I watched one of the leading lights in this country in terms of opposition politics, former vice president actually, someone who has been a minister in the government for so many years and has been an MP for 28 years, decides to mislead the public. First, I watched his press conference, I think it was a press conference, and he said, reject the finance bill. So I was waiting to hear why would Kalonzo, of all people, ask for the finance bill to be rejected. Then he says that there are hidden provisions in the finance bill, and that one of them is that there will be no leasehold, that you will be taxed on leasehold property. And Honorable Kalonzo is a lawyer. I wish he could point out in the bill that is before the National Assembly, the clauses that are there, any clause that talks about leasehold land or freehold land and taxation. Piny owacho dhi nyime kod kawo pach jopiny ewi paro mar chik mar omenda mar higa mar 2026. Riwruoge 18 koting'o riwruok mar KEPSA kod riwruog joma ondiko ji e tije pacho ka FKE gin moko kuom riwruoge machiwo pachgi kawuono ewi paro mar chik mar omenda mar neno ni ok obedo sigo ne oganda. Foot down on the requirement, or rather the system they are asking us to file returns. For the first time in several years, we will have more number of tax filing defaulters than ever before. Because as a firm, we've only filed like 10 returns. We are on 25th of May because the system is not allowing us to file. So it's easier to say we agree on 4 months, but the practicality of the process of filing these returns, it will be a challenge in 2027. If you are to purchase, say, shares worth 5,000 shillings, and currently through ZD, which has become a very popular avenue for Kenyans to buy their shares, ZD's average trade size is 2,800 shillings. So if you have to buy shares worth 2,800 shillings, you'll pay the 2 shillings. And if somebody else was to pay or was to buy shares worth 10 million shillings, they'll still pay 2 shillings for every 10,000. So the smaller retail investors are disadvantaged, and we feel that in the interest of equity or being equitable, that it should be levied as a percentage.
Jachung kod od bura ma Vavoko Patrick Makau miyo siem ne piny owacho kuom rukweth mag jonjore kampen mag linda mwananchi. Koloso bang' chenro malame kanisa e boma ma Machakos, Makau nojiwo komanda mar obila ma Machakos mondo mi oket arita ne johera mag linda mwananchi motelo ne rombgi ma Jumapil. Linda mwananchi biro limo Mututuini, Machakos kod Mlolongo e giko juma. Si za ukweli. Ukienda pale ugeuke, sasa ile imani yetu pisha. Sana kwa mikutano linda mwananchi. Tukikuja Machakos, Athi River, alafu Mlolongo. When you look at the education system, it is the one which is badly affected. Now, if you look at the way they have been grading or classifying some of the university students, you find a student who comes from a very needy family classified like he comes from a well-to-do family, while that's not the case. And when you look at unemployment, it really hit. We want, because the budget of Kenya is budgeted for Kenya. It's not budgeted for some regions. We want that budget to be equitably distributed by any government that comes to power. Ruoth eboma Embu Noro chiro kinyi makawuono bang' ka derep matatu nye ogolo nyamburko mage wang' apaya kalure gi kihondko mar monj mar ng'anyo madhi nyime wakwedo paro mar nengo mar mauta. Jong'anyo nowang'o te nyamburko kendo kelo koko e chuny bomano ka gidwani duok nengo mar mauta piny. Joneno matwa kod jofwambo koni ng'anyo ni oluor kod jonjore mamayo ji kendo bende ketho mwandugi. Kwa sasa niko Embu Town, naona biashara zote zimezimama na kila mtu ana support, ni kama anaunga mkono huu mgomo unaoendelea. Ile kitu naomba na nafurahia ni kwamba hakuna kitu mali ya mtu imeharibiwa, na watu wote ninawaomba tuendelee hivyo. Usiguze kitu cha mwenyewe si amebadilisha mafuta. So tuendelee hivyo. Then na kila mtu na tukifanya hivyo, hii mgomo itakuwa ina nani kubaya. Huku mgomo bado inaendelea tu. Magari haiendi, ya matatu ya pikipiki yasiendi, kasi zimefungwa na tuko hivyo tu watu, lakini watu wanaenda hivyo miguu. Wadhi Kisumu jochung' mage to kombe mag siasa manyanza kod otiko mar ODM obagoromo kotendon burano e boma Kisumu. Achiel kachiel wateri mar winjo kaka burano dhi nyime maloso sani en jakom madun bura mar ODM e Kenya mangema bende en Governor ma Homa Bay Gladys Wanga. If your point has already been made, don't speak further about it. ODM. Okay, ginyinga ilunga ni Sylvester Otieno Balara, and former student leader Mary University, currently aspiring for MCA Southeast Alego Ward, that is Siaya County. First of all, I want to thank our party leader and the chairperson for organizing such a wonderful platform so that we can give our submission as a party. First, you have assured us that the nomination is going to be free and fair. I believe it's not just by the word of mouth, but it's going to be an action, because we have several situations where you see you win on the ground, but when you go to pick your certificate, I request that we consider the result to Magejok Monwang nomination certificate. Secondly, finally, I want to talk about the nomination fees, that kindly let it be a pocket-friendly fee, so that us young leaders who are just fresh from the university can get the opportunity to vie with this party. Thank you so much. Thank you. Hold on, Siaya. Remember, we are speaking 3 people from every county. 3, please. 3. So if you come 7 of you, mjipange. So Mercedes, please say something. The youth, you've already been spoken for. Nyinyi muende nyumbani. Alafu mzee, sawa. I invited this one. I invited him, the one in an army shirt. So mzee, tafadhali. Next time you will speak. Asante. Thank you very much. Let's have order kidogo, alafu tutamaliza haraka. Asante sana. Thank you very much. You go down. The other youth has spoken. Thank you very much, our party leaders and all the guests and all the aspirants. My name is Mheshimiwa Mercedes. I'm currently the MCA
for Southeast Alego in Siaya. Madam Chair, there's a critical issue you talked about, and it's about violence, which keeps us women away because we are afraid of violence. So I'm appealing to all aspirants, please, let's behave with decorum. There's this habit of aspirants coming with their teams, their paid people, to heckle others. Let's behave with decorum and let's compete fairly. Thank you very much. Thank you, Mercedes. A good point. I'll say something about violence later. Thank you so much, Chair. My name is Nico Chola. Again, I'm coming from GAME. I'm contesting for position of MP. I want to confirm, I've worked with Madam Awita. I know how strict she is. But one concern, in all the constituencies or in all the counties, you have your teams who are headed by a chair as coordinating the elections. I find it not very, very much in order to have a chair who at the same time is also interested in contesting for a position. At any given point, that person will not be fair. So I'm urging your office to relook at the composition of the teams that you have in all the constituencies, then come up with very, very independent positions. We witnessed this in the last elections that we did for the party. So if that can be taken into consideration, we will be very much happy and we can be assured of a fair and credible nomination. Thank you so much. Thank you very much. I think Madam Awita will respond at the end. Please just note that question of coordinating committee chairs and members also running for election. Migori, can we have 3 people from Migori? Akori yaronang ogin. Because under 35 is already here. Over 35 is already there. And the lady is there from Uriri. Hey, you came from where? Gender is from Uriri there. Kuria, 1 person. Mano kanyo nchendo mar ODM ma dhi nyime e kor gwenge ma bende nitiere e kaunti ma Kisumu. Gintiere kod chenro mar winjo pach jogo ma gin jokanyo mag duond bura mar ODM mar mondo me gisum paro kaka nyalo ta duond bura. Jotend riwruok ma jo apiko ma pacho ka kwa jo bura mamalo mondo ka pach jopiny manyalo konyo kelo lokruoge e chike matayo nengo mauta. E twak margi bang' kelo kanyakla jokanyo ma sekta no e kaunti ma Mombasa gidwaro ni chike moketi magayo nengo mar mauta ng'eny malich mokalo. Omiyo nego golgi ka bende gidwaro mondo nywak gi twak makamano mondo mi kik ging'ur bang'e. Maskini sheria bidii hakikisha ya kwamba mlipea mzigo amekupea. Ina maana ya kupigia 200 na wachiliwa wale nyumbani na kesi. Aweza akaiweka hadi kumaliza hiyo. Ina shida yote hiyo. Maisha ya gharama imepanda kwa mtu wa mafuta na pia kwa mtu wa pikipiki ya stima. Na pia kwa wale wanakona hizi application za Uber zinafinya watu wetu sana na wengine hata pia watumii mafuta. Kwa hivyo tunajaribu kujumuisha hiyo mambo yote pamoja. Tuangalie hao wanasumbuliwa na app za Uber. Hizi zenye zinakulipishia zikiwa China, zingine zinakulipishwa zikiwa India, wanakulipea bei yenye utalipisha client wako. Na pia mambo ya hizi pikipiki za stima zenye unaenda kupanda mlima inaanguka chini, inazima yenyewe. Mambo hao yote pia mafuta kuongezwa pia. Hii mambo yote ukijumuisha yote pamoja, sisi tunataka tuone serikali na zile shirika zinahusika katika hiyo mambo kupitia mbunge. Sababu komiti zote ziko pale mbunge. Bunge iweze kutusaidia kwa hao mambo. Swap moja ni shilingi kwa siku natumia shilingi 100. Hiyo tofauti ni kubwa sana. Sasa tuna support sana hizi pikipiki za stima. Hizi za Evoque, mafuta yanatumiza sana. Karibia 1000 unatakana uweke kwa mafuta. So unapata pesa nyingi zinaenda kwa spare, zingine ziende kwa mafuta. Ukirudi nyumbani umebaki na kitu kidogo yenye sasa unatumia yote, unalala bila chochote, ni kesho tena urauke uende job. Maisha imekuwa juu kulingana na hali ya mafuta na spare zenye tunatumia hapa kibiashara upande wa boda boda. Nyakoro mogitok report machal kamane ng'ur ma boda boda wakao yueyo wa mokwongo chenro mar migawo kikidhi mabor pod wantiere kod mathoth ma waiko.
Ma en penj laktar kokalo Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Ng'ato ka ng'ato nigi gima ber mohero. En mich. Gima wadhi gi art. Onge ng'at mabobiro to yudi kuma intiere to kawi gi kanyo. En tije madhi ming'eri. Mae en chenro ma ji nigi nyalo mar timo gik moko e yore mopogore opogore. An ma design tani ma arango quality mar gino kapok owuok. Moro ka moro kuom gik matimore e ngima ng'ato en gima duong'. Tije lwedogi nigi pesa sana, kikutegemea tije andika. Nikech duong' ok en gima iwacho gi duol maduong' seche moko, to en gima itimo gi lwedo. Mi pok ni no teko. Time seche te. Pok opogore. Tich Ang'wen, saa 2 okinyi. Mondi yud skiza tune mar wendni di mana star 8 1 2 star 7 8 4 hash. Ramogi TV en e od joweri duto te. Sanju, biuru, gurini sichako bedo mang'ich. To kendo yelo wengene. Tiburu piyo, biuru. Biuru wadi. Laktar, ini chopo kanye? In miya dakika 10 kende. Kawe mondo anapenji. Nyalo bedo ni un ne umiya yedhe maricho. Ibo ng'eyo ni ango. Bed king'eyo ni ano katung'ono ni ngimani duto. Yawa in winja, ok en kamano. Ok wadwa winjo gimoro amora. Dani owacho adiera kanyo. Gimoro amora motimre, en pari nit ni emomiyo. Machiegni kendo nyakoro mogi jatend duond bura ma KANU Gideon Moi oseo piny owacho kowacho ni telo maduong' mar sirikal ma Kenya Kwanza osebedo ka golo singo ma ok gichop kare. Moi e twak mare kinde nyasi ma ingo higni 50 ma kanisa mar AIC e kaunti ma Kericho. Kata kamano nowacho ni jatelo ka gavana ma kaunti Rick Mutai okwayo mondo mi oriw jatend piny lwedo mondo mi giti kanyakla. Mae kinde ma bende jatelo go kwayo kwe kod hera e kinde ma siasa mager chakore pacho kayanga. There will come a time in the years 10, 20, 30, 40 years from today when they will ask, what is it that we did to warrant praise? What is it that we did to change the lives of our people? We're going to have 2027. I persuade you, my brother, with all the humility and the respect that I can have with you, that in the same way Uhuru Kenyatta sacrificed for Kibaki 2007 and Kibaki won, I wish to also request you that sacrifice also 2027 so that William Ruto win until 2032. And 2032, I assure you, will be your Uhuru moment. Wanataka maendeleo kama nchi zingine zozote. Kwa hivyo viongozi wetu wa kisiasa, mnapopanga maendeleo na kugawa fedha ya nchi, pia mkumbuke community ya Kalenjin land wanataka development just like any other place in this country. Eweche mag chieth thieth e ka thieth ma Life Care Speciality e boma Eldoret bago ng'anyo kinyi makawuono
mar kwedo telo marach ma ka thieth no magikoni osetamogi yudo ratichgi. Ng'anyono mokelo kanyakla jochiw thieth ma ka thieth no giyango ni ing'adogi osara mowinjo dhi kuma mar thieth HELB kod ng'eto mamoko kata kamano ok chul gikoni gitiyo maonge kuma mar thieth kendo kata osara ma imiyogi tin e kinde magitiyo kaka owinjore kendo mokalo seche mag tich gidwaro mondo mi omany kaka inyalo konygi. We do not have a good working hours. We have been coerced to work for long working hours without a commensurate increment in the pay. Come to issue to do with payment, you find that Indians are paid more salary than Africans. You may find an issue like I will give an example. I'll give an example. Someone here who is in charge of cleaning services is being paid more money than a medical superintendent. Deductions are done promptly while remittance is not done. All these staffs here, all their SHA are not active. And when we fall sick, bearing in mind the nature of work we do, the director, Mr. Mayank, tells us to go to MTRH or Bliss. MTRH, it dumps us at MTRH. When you reach MTRH without SHA, will you be helped? For us, all we are asking, actually the whole point of this gathering, the administration has completely refused to listen. They have intimidated us into silence and everything. All we want is an audience with the hospital administration and also for HQ to know this is what is going on the ground. Wadhi county ma Migori jodak e gweng' ma Sumwai sub county man Timaru nyime kod chako chenro mar somo jopuonjre nasari achiel kuom kanisa mayudore e gwengego bang' lipot yango ni thoth jopuonjre ok dhi skul nikech gweng'no onge kod skul moro amora kama jopuonjre nyalo somoe. Ni piny owacho sitemo gero kuonde somo mag jopuonje mantie nasari e kaunti ma Migori. Moko kuom gwenge pod jopuonje yudo pek mar somo nikech bor mar sikunde mantie machiegni kodgi. Moko kuom gwenge jopuonje mag nasari pod wuotho malo kilomita 3 mondo eka gichopi e skunde ode machiegni kodgi. Mane county government obiro, all centers ne mane nitie ne yudore mana na primary school. E sama county government obiro ne wachako gi mwaluongo ni stand alone. Ne wang'iyo the distance. Iyudo ka primary school ne mabor gi machielo. Koro nyithindo magi sidi ngech gitindo gi nya wuotho. So wamanyo lo to wagero ma oeno onge primary waluongo ni stand alone. Wan gi sach mwasagero. Mondo mi distance mar school gi nyithindo gi obed mang'owa machiegni ma nyithindo nyalo manage. Bor mar sikul setudi kod kwano malo mag jopuonjre maweyo sikul e gwenge kaka mago ma Kuria. Wasasi pasipo elimishwe vizuri wanaachilia watoto wao, inachangia kwamba huyu mtoto atoke shule aende kujitafutia. We collaborate with the Ministry of Education and the head of institutions to ensure that we have the names and the names of the parents, names of the pupils and the names of the parents for those children, respective children who have dropped out of school, to ensure that we follow up and bring back these children to school. I can say dropout is a challenge, but kuna some it may reduce. The rate of it has reduced, and how we normally do it, we identify those, especially our watoto wame drop. Those children are from the vulnerable families. Lipot mogol kod apisa ma nyithindo sub county man Timaru e kaunti ma Migori Essien Wambura yango ni gweng' ma Sumwa nyithindo matho moseromo higa mar chako sikul ok dhi sikul kamoko bende mane ochako weyo sikul gi e kore nikech bor mar sikul. Wambura wacho ni gweng' ni ma Sumwa onge kod kata nasari machiegni ka jopuonjre osebedo ka wuotho kilomita buora kadhi manyo sikul e gwenge malworagi. My first assessment in that area, even the local administrator, who is the chief, attested kwamba the school, it is a bit far. So due to that distance, so the learners find it difficult for them to commute daily to these schools and back home. So whereby leading to children not now going to seek for basic education. Nyaka sani jodagwego mag Sumwa ne osebed piny kendo gichano tiyo kod kanisa more gwengego mondo koro bed ni kaka nasari mondo nyithindgi
Odiot mar somo. Alternatively, a resolution that we came up with in that particular meeting, we advised the community to come together, open or begin a preschool in a given church that was offered by one pastor, so that at least from there, the community can now maybe have well-wishers and other people to have a school begun in that region, so that to curb the issues of no children going to school. George Juma, Ramogi TV, Migori. Duol mochung'ne ute mag fwambo pacho ka the Media Council of Kenya dhi nyime gi chenro machiwo puonj mag rowere skunde mopogore opogore neno ni gibedo kod ng'eyo pogo weche manyien mag miriambo kata fake news makere mbui. Director ma MCK mochung'ne tiegruok Victor Bwire mane loso skunde Wema Mbei kinde mane gibago piem ne jopuonjre mane klab ma fwambo skunde sekondari ma Nyanza. Okoni tudruok mag mbui weche moko adier landore piyo ma rowere nyaka bed gi ng'eyo ka ginyalo pogo kinde ma miriambo kod weche mag adier nitiere. Bwire bende wacho ni gichiwo thuolo ne jopuonjre mane kod lek maber jofwambo mondo ka ginyalo nyiso talanta margi weche mag fwambo mar konyo e tego gi kapod gitindo. We want to get people to be interested in doing either in the creative economy. You have seen even the president has talked about the potential in the creative economy, both journalism and other places, that people can become self-employed at an early age as they finish school, and you can start your own blog, your own whatever, and sell content. And this, the other thing, that's a way of encouraging youth that formal jobs are also not there, but the digital economy is giving big space for people to get self-employed and also using their born skills to make a living. Usually the industry only waits for our learners at the end of their course, but this is a case where we are starting the journey with them from the start line and growing them through the process, and then we see what comes at the end of the whole process. I feel that this competition is very healthy for the students because these are the future leaders, these are the future journalists that we are looking after. Anyone can be a journalist as long as you have the courage and voice. So we are inspired to be journalists because other fields are also full of En gino makare nya kwaramogi ni kech ka yudo tiegruok ma chal kamano to giloso jofwambo mabiro. Jodak e alwora ma Tanzania dwaro mondo migawo mar somo donjre kendo res ka tiegruok ma tije lwedo ma Kitale, lweta chudhe kod josiasa makelo midhiero e skunno. Jodakgo mane twak kod jofwambo Kitale koni lweny manyocho nene kinde yiero mag jotend jopuonjre skunno. En lweny ma bende ne osia kod kuom josiasa kendo koro kelo pogruok maduong' e kind jopuonjre gi kwayo mondo miyo tim nonro mapiyo mar konyo somo kendo bende rito ngima jopuonjre ma chutho. Dwaro en margi en somo. You know, for any institution or project to succeed, there should be a political goodwill. The very politicians who are supposed to give all the necessary backup to this institution to enable us even transform it into a university are aimed, hell-bent at destroying it and cutting to size. And we are particularly concerned about that ethnic profiling occasioned by, an equal kind of, that bomb composition. We are urging the Ministry of Education through the CS to look into this matter and save this institution from imminent collapse occasioned by our politicians. Following a comprehensive internal review, we have identified 5 core drivers behind this malicious unrest. Number 1, land grabbing and encroachment. Orchestrated attempts by senior government officials and local politicians to illegally acquire and encroach upon polytechnic land. Regarding their interest in the institution tenders, we advise them that all procurement process at the Kitale National Polytechnic are transparently conducted through the government e-procurement portal. The management has no power to bypass the laws and award the tender arbitrarily. We call upon the Ministry of Education and security agencies to investigate these acts of sabotage and ensure the safety of our students and staff. Long live Kitale Polytechnic. Mano en kotinore kod weche mag yiero. Familia mathoth e gwenge ma Public Works e boma ma Garissa nindo e koyo bang' piny owacho muko utegi mondo miyo ochiw thuolo ne gedo mar ute ma nengogi ogonyore. Chenro kamano tim e bwo arita mager mar obila bang' thuolo mane ochiw ne jogo ma dar rumo
Kata kamano familia go kwedo jotelo mag county no magikone giparo ni imayo gilo penyi gero ute ma nengo gigonyore. Gidwaro mondo oket weche duto ayanga kendo migi yo mar luwo bang' darogi. Sisi tunateswa, sisi sio wa Kenya, sisi tunakaa hata kama wanyama, ni afadhali wanyama. Mbona tunateswa hivi, tunafanywa hivi? Tunaraukiwa saa 11 asubuhi na watoto tunakuja tunawekewa tinga kwa manyumba. Kwani sisi tumeharibu nini? Sisi si wa Kenya. Already wamefunja hapa kitanda 3 na draw 2 na mtungi ya maji yote 4 ile kubwa kubwa, makaa yote, kila kitu, chakula yote amenimagigia, yote amefunja, hata jongoja 1 hour ni rogote kitu. Sasa Ruto, bana Ruto saidie. Hii watu wanaona sasa Kenya yote maaskari yote imekuja hapa. Ameleta maaskari wote, sasa sisi anatishwa. Tafadhali Ruto, saidia sisi. Hapa watu wamevurushwa bila hatia. Na hii kitu ni kitu ambao mabwenyenye wamepanga, ambayo wanataka kunyakua hii ardhi. Haukuzingatia haki ya wanyonge. Migao mathieth county ma Tana River kaachiel kod riwruoge mamoko chako chenro makao data ewi chal mar nonro mag nyithindo mane piny mar higni 5 kaluwore kod lipot mar higni 10.5 mag nyithindo nigi nong'no kendo mane piny mar higni 5 wuok e county ma Tana River. Lipodno nyithindo ma ok tin 16,000, mine mapek kod madhodh 3,000 osedo midhiero mar kech kod nok mar chiemo. Nyaka sani imanyo yo mongirore madhi konyo tieko midhiero ni e county no. This has helped in improving our indicators, especially the IMAM coverage and also immunization coverage, meaning that our immunization coverage has been improved. And also, we have also tried to manage the minor illnesses. So we are handling the morbidities at the outreach level, and also ANC has been also part of the package of the outreaches. The outreaches help us to do the screening for malnourished children, where we get to provide timely interventions to these children. Some of them, the severe acute malnourished children, are put into the program, and also the moderate acute malnourished children. But now the main challenge with the county has been on nutrition commodities, especially for the OTP, that is for the moderate acute malnourished children. But we believe with support from the county through advocacy sessions, we can get these commodities to support the children. Another benefit of these outreaches is that we have linkage with the main facility, whereby any pregnant mother with any complication is referred early. So we have liaised with the main hospital, whereby there is an ambulance ready there. Wherever we refer mothers from Bururi, they are received in our hospital and they are attended to. Obila parobila ma Soweto Kayole boma ma Nairobi dhi nyime gitimo nonro ewi tim mar rocho ratiro manotim ne miyo moro ma jin 25 mane kod tuo mar obwongo ma wachore ne otimne gi wuon gi ma bende no chuno mondo mi omadh acid bang' timo tim makochno. Nyamina chijino no maki ka obila dhi nyime gitimo apedha ne achich mane oringo kendo lal miru tok timo tim makochno. Joked ne rat joganda kod obila ne omonjo odni mantie Komarok okinyi mar Ngeso. Nyogi chopo mar reso nyan moro ma jahigni 25 ma wachore ni oroch ratiche kendo bang'e no chune mondo mi omadh acid. Jal ma wachore ni ne obambe en wuod wuon gi ma jahigni 15. Kaluwore gi obila, tim makochno notimore tarik 23 dwe mokadho. To kata kamano jirende wacho ni familia no osebedo kapando wachno kendo ochuno wuino mondo mi oringo lal. Ilikuwa usiku, but aliniambia mtoto amelamba kitu na akampeleka hospitali. Later alone ndio nimejua yule mtoto alikuwa amebakwa na kijana walikuwa naishi naye. So this is an auntie who was raped by a nephew, and then to hide the evidence ama kuerase
walimpatia acid akakunywa. Obila oyango ne gisendio nyamina chejno masani odine tesendo obila masoweto ikinde marawera manoti motemno to podi manyo. Tulikuwa tunafuatilia ile tujue kama hiyo acid hiyo venye imemchoma kama recover. Ndio tumekuja kwa nyumba tumepata bado mtoto wako hajarecover, hajakuwa rescued. Ndio tukafuatilia na department ya disability mtoto akuwe rescued. Nyano noringo tere kar thieth Mama Lucy Hospital kama nonro mar thieth ne oyango ni duonde ne owang' kaluwore gi acid mane ochune mondo omi omadhi no. Ka bende iye ne ni koda dhonde mag acid. Nonro mar thieth bende oyango ni nyano ne obambi. Ka jokenar joganda sani koro chiwo ne rita makare mondo omi kik familia no donjre wachno ka obila dhi mbele gi apedha. Nyakoro mogiatin duon bura ma DCP Rigathi Gachagua atake wichal mar piny Kenya seche manokende bang' duoge pacho kaka wuok e piny mar Uingereza kama nyocha otime limbe kendo romo kod moko kuom jo Kenya modak e pinyno. Rigathi osebedo ka seyo tend William Ruto moko ni ok ta Kenya e yo ma owinjore. Achiel kachiel owinjane gik mowacho e log tich ma DCP. The Emurua Dikirr by-elections, which the party fielded a candidate, Mr. Vincent Rotich, who came a close and credible second with 10,760 votes in a region perceived stronghold of William Ruto and his UDA party. We sincerely thank the great people of Emurua Dikirr for their faith and support. We also thank our campaign teams for the great work they did. And in particular, I paid tribute to the women campaigners in Emurua Dikirr who campaigned for a candidate late into the night in a very aggressive manner. As a party, this was our victory. Were it not for bribery and intimidation on the night before the election by William Ruto and his wheelbarrow party. But we are very encouraged that William Ruto has to bribe Kalenjin voters to vote for UDA. It's a very big victory for us. Had it not been for that voter bribery, Vincent Rotich should have been declared the MP for Emurua Dikirr, but we are satisfied with his performance. In light of the victory we had in Emurua Dikirr, we have received overwhelming interest from both North Rift and South Rift regions from aspirants who want to run for elective positions on DCP party, which they say is a party that cannot be bought and is a party that cannot be intimidated by anybody. To all the aspirants in South Rift and North Rift, we want to say welcome to DCP, the party of the present and the future, and undoubtedly the party that will form the next administration and have the majority both in the National Assembly and the Senate. In light of this new development in Rift Valley, the National Executive Council has considered a request from the residents of the Rift Valley that the party be represented well by residents from that area. Because of that, the National Executive Council has appointed Leonard Cheriot, who hails from Emurua Dikirr, Narok County, to join the National Executive Council as Secretary for Agriculture, Livestock and Fisheries. At the same time, the National Executive Council has deliberated on the strength of the party in northeastern Kenya. The residents of northeastern Kenya have identified DCP as a party of choice. Again, they want to vie under DCP because the party cannot be intimidated and it cannot be bought. To bring inclusivity and make it easier to harness support and coordinate with supporters and aspirants from northern Kenya, the National Executive Council has appointed Mr. Abdi Nur Mohammed to be the chairperson of the County Coordinating Committee of the DCP party. He'll be the focal point with Ambassador Ogle from Wajir County to harness the party's support
in northern Kenya in the 5 counties of Wajir, Mandera, Garissa, Marsabit, and Isiolo, and bring them to the fold. Again, the party has taken note of its strength and footage in Western Kenya, where the party had a candidate for Kisa East by-elections, where the DCP candidate emerged the winner and is the MCA for Kisa East. In fact, he is the MCA for Francis Atwoli. And to strengthen our party in Western Kenya, and to complement the good work that is being done by our Deputy Party Leader, Cleophas Malala, who is absent on national duty, the party has appointed Wakili Edgar Busega from Kakamega County to join the National Executive Council as Secretary for Information and Technology. Again, the party has taken note of the importance of the Gen Zs in our political space and a very dominant role they will play in the next general election, because mano kanyo jatend bura mar DCP katika chago choto akamana mokwongo tok bedo gi limbe oko ma piny Kenya mathoth tenore kod mano biro weche manyien ma biro wakaw yueyo ka duogo pod wantiere kod mathoth kikidhi mabor. Fanikisha, empowering women, fueling prosperity through networking, entrepreneurial training, and financial support. Start your Fanikisha journey with Equity today. Wuktich ka wuktich, yawuot luo tingo duondgi malo, ka piny luo chiko ite. Aha, chieng' tich ariyo ka tich ariyo, nyaka mga juang en odiochieng' mar yuto mari, wapuonji loso manyonge. Mari, oloyo mara kwayo. Chieng' magoro kawa makwongo ni dwe
Heramit, olit, kendo en gi puonj. Kanyo bende wacho ni in kaka ng'ama miyo bora ni Nyasaye mi teko dier piny kaendi in miyo monyal. Changwen pado manyachon kod mbaka mamit machon ka okelo ni kamane. And of course chienga tich abich ka tich abich en odiochieng' mar loso kapuoyo ngolo to mana kalies to kapok wakelo ngolo wapuonjwa ni timo Ma en Macnan. Machiegni weche mag tuke mag handball league maduong' ma Iwuoyi gi Wakeini nodhi nyime odira mokalo tuke mana bage pap manyayo. Tim Wakeini ma Nairobi Water nogoyo okang' kendo idho malo e chung' mar timbe tok loyo tim mar Daystar gunde 37-12. Nairobi Water noyudo loch mar 18-11 kendo duogo tok jotugo wuok e yweyo gi chia matieko tugono. Loch manyaka sani gimako thuolo mokwongo gi points 18 point achiel e nyim tim mar Ulinzi Sharks. Tugo moko e ligi no ma Wakeini tim Amazon noloyo JKUAT gunde 22-13 e kinde ma Kisiwa notemo Amazon gunde 40-20. The match has not gone as we wanted. We expected at least to compete because we are competing for top 4. But a loss today has brought us a bit lower, a bit down, because we are at position 5. Last season we finished at position 4. Reasons for not performing well, match fitness. We have only trained for 3 days. We resumed on Monday last week from a 2 weeks break. Ladies today have clicked. We prepared well. From the warm-up, we could be able to see that we had a good day, and they've lived by that example by showing, actually executing well in the match with a margin of 20 goals against Daystar. It shows that we are there. Somehow there are few tactics that we did not apply, but at the end of the day, we had a good match. Erokamano nyakwara mogi kuom bedo kode chakruok nyaka giko ma en juma makare ne johera mag Kogalo nikech Kogalo nolo kombe ma ok gigweyo opira toke APS Bomet go tim mar AFC Leopards 2-1. Ywak nyaka bedie, kata kamano joloch gin Gor Mahia. Komachielo Arsenal oting'o kombe to higni 22 en mor mogundho ne johera mag timbe ariyo kaka an apako Arsenal tapako Gor Mahia. Mane mokelo e giko parum kanyo sa 10 e chenro mar kagi kacha.